Ramogi Ajuanga machiegni TWAK marwa marariyo e chenro mar mbaka romo kinyi makawuono kama dogoyo mbaka kotudore kod Jiwo Telo Makare e Kaontis. Nyaka sani Ramogi Ajuanga wasebedo ka waneno ka e Kaontis moko mayudore gwenge mopogore opogore pacho kae wasebedo ka waneno ka MCAs owuok oko ayanga mar thicho oko ya PC governors mage. Matinde ni nyalo bedo ni tudruok oko osebedo makare, kata kamano bende nyalo bedo ni governors makamago nitiere chilo moko mamienogi ma MCAs koro winjo ni governor makamano ko winjore mar mondo mi obed e apisi. Kachiwo ranyisi wang'eyo governor e county ma Meru mano Kawira Mwangaza osebeda keitemo thiche oko, kata kamano wang'eyo ni do no chungo chenro mar gole e apisi to kano se thiche oko kod MCAs no thiche oko nyaka e Senate, kata kamano doho no chungo wach mar thiche oko e apisi. Odiochieng' manyoro bende ne waneno ka governor e county ma Kericho mano Eric Mutai no tonya toka Senate no se wacho ni MCAs noko chopo dwaro mano mar 2/3 e kinde mane thiche oko ya apisi. Kata kamano ang'o momiyo magi duto timore? To wang'eyo ni e kinde ma MCAs TWAK kotudore kod thicho oko governor, to mano nyalo nyiso ni chenro duto chung kar tiendgi, matiende ni jopiny ok nyal yudo dongruok kata maendeleo makare kaka dwarore. Ere kaka MCAs onego bed ni tiyo makare kod governors mar mondo mi jopiny oyud dongruok mopogore opogore e counties duto 47 mwantiere godo e pachoka. Mane momiyo kinyi makawuono Ramogi Ajuanga abedo jahawi kendo abobedo kod MCAs adeka mobobedo godo kod TWAK mong'ith mar mondo mi wane ni ere kaka inyalo jiw telo makare e counties mago, bed counties mayudore Kaluo kata counties mamoko ma pachokae. E studio marwa e county ma Nairobi kae antiere kod wela ariyo, antiere kod MCA mano Makare Bangi North mano Joel Munuve, kachiel kod MCA Malindi mano Ochieng Jera. MCA machielo mano ma North Kanyamkago e county ma Migori mano George Omamba obobedo ka utudore kodwa e yor Zoom e kinde modhi mbele kod TWAK marwa. Kata kamano achak kodu ichiw nade Joel Munuve machiegni TWAK. Ero kamano achiw maber. To amor nikech uluonga kae kawuono machiegni. Ero kamano. Ochieng Jera ichiw nade kendo machiegni TWAK? Achiw maber. Kendo abenda mor nabiro TWAK gi jopiny. Yes. Machiegni urudute TWAK. Ramogi Ajuanga mana kaka iseneno mage welo ariyo mantiere godo e county ma Nairobi ka, mana kaka senyisi ni MCA mano ma North Kanyamkago ward mano George Omamba obobedo ka utudore kodwa e kinde modhi mbele kod TWAK marwa. To kaka pile Ramogi Ajuanga in bende inyalo tudri kodwa kichwalonwa ote penjo paro moramora kokale namba mar ote machuok 236000. Kaka pile ibiro yudo wa e mbui maro mar YouTube wagoyo mos kawuono waonge e Facebook, kata kamano nyalo luwo chenro makama achiel kachiel kokale YouTube ibiro yudo wa Ramogi TV Kenya. Kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kwachako TWAK marwa ayanga okinyi makawuono achak kodi MCA Malindi Ochieng Jera. Ang'o mosebedo ka timore e counties magwa? Ang'o momiyo waneno ka kinde moko gwandruok bedo e kind MCAs kod governors e county mopogore opogore ma koro chopo kanga ma MCAs koro tingo bargi to wacho ni wanto governor wani wadwani wagole oko e apisi? Ero kamano Joyce. Mokwongo awach mokwongo ni chik magolo governor ni e katiba. King'iyo Act mar County Government Act 2012 oyieni mondo ogol governor e kom, to mak mana ni gole kom bentie chike moluoro manyaka iluw ekigol governor e kom. Achiel kuomgi en kalo chik mutiyogo, gross violation of the constitution. Kikalo chik mumiyo mutiyogo mano igolego e kom. Kadibe no kwalo mwandu jopiny ma ni bwo chike mag Kenya kod ma piny mangima mano yiene gole e kom. To kendo ka otiyo marach gross misconduct and abuse of office, ka omi office to timo gik moko mopogore gima nomiye no tinjo piny yeno gole kom. To seche mane MCAs campaign kaka governor ne campaign nitie gima ne gichiko jopiny
ni kadonjo to yorni abo dhire mondo lose osiptande ni abo dhire mondo kete yien to seche ma ji donji e bunge mar county assembly samoro ntie ma jomo yier kaka MCAs nongo par mopogre one ibro winjo ni samoro MCA donjo ko paro ni kacha ka melose pesa mo paro ni ko ramoduche dek to en gi million apar kata seche moko seduoko pesa mano tiyo go e campaign to kidhi kacha duche dek go kata 1,100 pok ineno ichako penjori to pesa gidhi kanye jomoko ben tie mana ma tiji ne nyuol gi joyako mano paro ni koko yudi to kacha yudo moko ben tie madwaro bedi power ma koko miye kom modwaro maduong' assembly no to governor rach to governor gi be moko kodonjo to paro na tiki pesa mang'eny campaign an be ayaki adok pesa maga mag campaign to mondo miti mano iloko toki ni MCAs to MCAs gi ema dhi kado budget mitiyo go e county kuom higa achiel koro ja MCA nigi pressure ma japiny ni ichiko wa hospital ni ichiko wa yien ni ichiko wa barabara to gigi poko biro kara samoro governor bende podo upuonje no many pesa motiye campaign kod mabiro inyalo gole sasa nikech be top machielo iyudo ka governors gi yiero to bang' ndalo matin ochako buoge gi impeachment Nairobi ka ngisa governor motiyo higni 5 samoro du kasa kaja motieko modong' chien go te kidero notieko higni 5 notieko to no chande machal nade no chande mang'eny koro molo duto en level mane ma governor bede piny gi MCAs ke wuoyo kinde ka kinde e wach mar dongruok e mag ward ing'eni ward mawuok gi wan gi mine matindo mokonyore kapok sa yoro maber kaka gikonyore gi nyithindo go onge wan gi youth mamoko be kodhi school dono chiem to kaka gichiem onge wan gi youth modhi school maber madoro kaka gikonyore e ngimagi tich onge seche ma governor otimo kaka MCA okwaye ni miya barabara ni walos hospital makani walose bursaries be wachiwo dhi schools maonge pressure to yot mondo nyithindo ka onwangi matimo e ground. We wakela ne jatelo Munuve bende twako kinyi makawuon ka bende wabobedo ka watwak ni tij MCA nango yeye nikech yua kanyo ni seche moko jopiny bende miyo MCA pressure ni ndara makama pok iloso bende tij MCA mar mondo miyo ng'ini ndara makama no lot en gi pesa mane monego bedni gitimo kamae mar mondo mi giti maber koda governor margi tiparo nango makelo chandruok makamagi Munuve kaduk arwaki twako kinyi makawuon machopo kuma koro MCAs koro jok ni wanto koro governor ni seche moko kodwa ng'imiyo wa pesa mwadwaro niwe koro wagole oko. Erokamano. Ing'eyo Kenya kae wan gi chike. To chik mar golo governor kata mar impeach ng'ata to nitie. To onego wa follow due process mar law. Lakini gima kelo chandruok e counties ka Namba chiel en achaya. Ng'amo chayo ng'a? Ing'eyo executive kichayo ga MCA sana. Ang'o momiyo? Aburo ng'isi. Mar ariyo en omenda. Daf. Mwandu. MCAs moko gidonjo e assembly kan gin gi mentality mar loso daf. Loso omenda. Moko to wadwa watini jopiny. Now the issue kai biro ni jo executive maybe nikech tich wa mar MCAs en oversight. To ing'eyo oversight okwanyal timo e assembly between among ourselves. Watimo e assembly to the executive. Koro ka watimo our oversight pengine ja executive ni pengine kata chief moro kata director moro otimo gimoro kanyo to nitie mibadhi moro kanyo mondo en be olos daf. Koro koneno itimo oversight no en be oneno ni koro inidwa gole e chiemo.
Koro ginyalo wacho ni bwana ni MCA ma Kariobangi ni ok wadware nikech en pile pile otimo oversight ma strong sana. Koro odwa nyaka wagole kata nyaka wa go slow in his development. Koro doge kanyo inene wabro kelo confusion kata gisida moro matin nikech an as a person adwa alos kata ndara moro nikech jopiny gidwa ndara no mondo walos. To maybe when I was campaigning na chikogi ni ka umia komni abro loso ndara ni, abro loso hospital, abro miyu mae. Koro interest mar MCAs gi executive, that is the biggest impingement. Nikech most of them gineno ni ugoyo gini sana to wan be wadwa wacham. To pengine MCA moro be odwa be ogo mondo cham. Iwinja? Kuro in the middle of this thing kaka MCA obro forget wach mar jopiny. Nikech jopiny ben gin kae. Gidwa watin gi, gidwa wa deliver to 1 gi 5 years kende. Jo executive be gidwa gitim gik moko ka mi madhi matindo gin be itam gin gi 5 years. Iwinja? Koro gima duong' kae en interest mar governor, interest mar executive, interest mar MCAs. To wante kawanyalo bedo a round table to what decide wawacho niya wadwa wati negi jopiny. We must deliver. It must work within these 5 years. Then inyo koro wabro kelo interest marwa te imesa. Wan gi governor kanyo, wan gi jo executive kanyo, wan gi MCAs who represent the people. Then wabro wacho ni an kaka MCA mar Kariobangi. Plan mara mar 5 years en mai. Moro kaka mar Mheshimiwa Jera, plans mage mar jo Kibira en mage. And then now governor gi executive gi one we combine our efforts to what deliver. I think that is the most important thing. Nikech jopino that day gigoyo mbulu mondo one wa change lives margi. Kata kijana moro nitie kanyo oyud tich. Mama moro kanyo be en single mother, en young mother be en be oyud tich. Lakini ka okwan gi achiel, we don't think in the same wavelength. Then mano problem okwanyal tiyo. To issue mar ariyo and us as elected leaders kawatimo oversight wa, we must know always that we are here to represent our people. One servants majo pain gioro wa Munuve the assembly kacha ki donjo kanyo then fight newa 1 2 3 4 things mago koro gioran koro an mouthpiece margi. That is very important for elected leaders. Marareo executive ginbe nyaka gingi ni nyaka watim oversight nikech role mar MCA and oversighting to nyaka wa oversight to ka wakwa team oversight then counties gibro collapse kata chike mar counties it's going to collapse. Lakini nyaka wa team oversight governors be nyaka gingi ni MCAs one kai mondo wa team oversights. That is our role. To aparoni gini should be a friendly fight. A friendly fight. Ni kawuno angisi na gini raj. To kawa di yorno then jopiny they will suffer. To governor ka en kaka governor kata executive giwacho ni bwana ni to wacha adier. Koro wabeda mesa alafu wachano gik moko maber yo maber mondo wakonjo piny to MCAs be wayud teko nikech ka be yonge teko to yo be okinyal loso ni jopiny. Mheshimiwa Jera kaduoke twak okinyi makawuono anyalo wacho ni the keyword kae gino ma kelo gwandruok ahinya kind MCAs kod governors en gino ma iwacho kanyo ni interest. Kila ng'ato nitiere kod interest. Kata kamano ere kaka onego
winjruok bede mar mondo mi interest mar kila ng'ato bed served nikech mana kaka iwacho ni seche moko idhi ne governor tingiso governor ni adwaro mar mondo mi olos ndara makamae to pesa chalo kama to governor bende seche moko kapimo to ni en kanyo seche moko onge gimoro amora modhi yudo to in kaka MCA jopiny ooli piny ko nikech MCA ema wanyalo wacho ni nitiere kod tudruok ma chiegni kod jopiny e kuonde awards mopogore opogore ere kaka interest no inyalo serve mar mondo mi obeda win-win situation governor oneni embo yuto MCA bende oneno yuto to japiny bende oyudo dongruok makare mar mondo mi wajiwa ne telo makare counties mago nikech adira e kinde ma dao nitiere kinde MCAs gi governor dongruok ema kinde mang'eny chung to dongruok kochung japiny ma kawaida ema inyore ero kamano adwa chakoni ni tich ma MCA won ok en dhigero school sama noyiera kange tija ne gin adek en dhi twak e od bura mondo mi ward mawuokie onwang' share mare mar ariyo ne oversight ng'iyo kaka sirikal ma governor Sakaja tiyo gomenda to be omenda go konyo jopiny mar adek en chung' ni jolindi kaka jatendgi kuom higni 5 go kose yierwa to waromo gi jotich mag county ma MCA mora moyier chiwo dwaro mare mar dongruok kuom higni 5 to wandiko gi piny tidhi lose document ma book miwacho ni ward mar Kribangi South MCA gi jopiny owacho ni dwaro mae gi mae kuom higni 5 Lindi bende wacho kamano koro higa ka higa igolo achiel miketo mane miyo priority mbele itimo kendo higa mabiro the same way koro kama tabu nene mapogo ji samoro gi governor en ni iyudo ka ranyisi ma Nairobi budget mwa discuss e bunge en mar billion 40 to iyudo ka choko mwa golo kuom higa achiel ma jotich mag county odhi choko oko en mana billion 12 kendo mano ng'eng zaidi 12 no governor moro kabisa ni watemo kabisa koro en e kinda 12 to 10 sirikal maduong' chiwo billion 10 ko ineno ka pesa mochok gima sirikal maduong' chiwo en mana billion 20 to budget mane wachiwo ma billion 40 koro ka billion 20 godhi rumo nikech kae be ichulo jotich ting'eni wage bill duong' kabisa e county ma Nairobi ko chulo jotich pesa modong' odhi e maendeleo to gichulo gine gope mabe nitie ino ka pesa madhi dongruok tin koro gima ne wandiko no timno ka ok nyal timgi koro pressure ai jopiny to ne wayieri to nyaka ibike pocket to koro penjo bende ni wacho ichiwo kanyo ranyisi makare ahinya Jeri wacho kanyo ni nyalo bedo ni county choko billion 10 sirikal mamalo miyo gi billion 10 to budget ma osom en 40 billion MCAs ma county dong umbende untiere kod sei kinde ma usomo budget ang'o mi uyie mar mondo mi ukal budget maduong' ma umbende kubeta beta piny to wacho ni adiera omenda ni kwang'iye to onge kuma bo yudo pesa ma kamae nikech kwang'iyo pesa ma choko to en ma pesa ma wuok e sirikal mamalo to en mae an gimoshema Munuve kod jo assembly to onongo ni isomo 40 billion kaka budget ma Nairobi county ne wan convinced ni choko ma Nairobi county di bedo malo kendo no kel nyaka expert apana mheshimiwa kai mochiko wan dhi choko pesa maduong' kuom jopiny mano mokwongo ne wan gadiera ni sirikal maduong' dhi miwa billion madhi 20 kor budget wan oromo kabisa kor mar ariyo ni ema wachako pinyre to ang'o momiyo pesa mowuoye en 22 billion apaga boro lal gima sama mago lalgo to pesa molal en mae maendeleo nikech moyud ka moko dhi ni mshahara ma jotich mabende ng'eng zaidi moko dhi ni gope mabende ng'eng zaidi to chik wacho ni pesa monwang' sirikal ma county e higa achiel opog maber ni 35% 35 ewe mia dhi ni chulo jotich 30 dhi ni chulo tije mag dongruok maendeleo
mutime awards gi to noga pradik moko nyalo dhi e chulo gope ang'o momiyo sama koro pesa oserem to migolo en mar dongruok to nondiko gik mang'eny ni dhi ger koro kechopo sa dongruok to pesa mar dongruok tin miyo koro ji chako yware to ne wawacho ni dhi gero na ma iwode na pok igero na kae ma ywaro kuma chakre ga e kind MCA gi governors mano kanya los maber ma wach ni yawa pesa mar dongruok en mai wodhi dongruok to MCA onge wach kech MCA bende mor kano wacho ni mondo barabara cha yawe to yaw MCA onge wach ko wacho no gar hospital to ger mani tij MCA to kapo no ko timre kamano to MCA ko beleng Ayenyisa ni gisani George Omamba mano MCA man North Kanyamkago oseloso weche mag tudruok makare kendo nyalo tudore kode achiel kachiel. Oyawre George Omamba mano MCA man North Kanyamkago ichiew nado kinyi makawuono to bende nyalo nyisowa ni itudori kodwa kinyi makawuono ka intiere kanye. To pachiko tudore ni ang'o ma hie kelo ga gwandruok e kin governors kod MCAs machopo kuma koro MCAs ngado bura ni governor wane wadwa na wathiche oko machiegni Omamba. Thank you so much. Kamana inya most na colleagues na maingo in studio no. Winjo kendo watu drakuda chelka Migori Migori County. Pero kamana inya kuome ke light work makawuono ne and again ne winja mabere studio kanyo. Wawinji Makare kinyalo mana dhi mbele erokamana enya kum tudri kod okinyi makawuone TWAK marwa kama watu wako tudore kod Jiwo Telo Makare Kaontis jata chenro kinyi makawuono an Joyce Oduore ma TWAK kodi ang'o makelo ga ng'ikruok kata ang'o makelo gwandruok e kind MCAs kod governor makoro chopo okang' makoro governor dwaro mar mondo MCAs dwaro mar mondo mi othich oko governor ma wasetwa kai kod Munuve ka achiel kod Ochieng Jera ka bende giwacho ni wachno mar interest ema seche moko jakelo gwandruok kalure ni kila ng'ato nitiere kod interest to kose yiere to kiyiero to koro ka mar mondo mi ng'ato satisfy interest mare ng'ata achiel ng'iyo korka kore to ng'at machielo hinyore mane makelo ga gwandruok kose in korka kori nene nade Omamba. Mokwongo adwoko erokamano ne jo North Kanyamkago mosebedo koyiera kendo ma koro yiero na mar adek an gi thuolo mar pimo sembe gi nyamine gik mosebedo kotimore. Problem mokwongo tik tabu ma wan go tik en ni chik ma govern county government or the constitution manogol ma govern the county government oningo loke koloke to pod wabiro mana bedo gi problem. In fact intent mar devolution en gima ber ahinya. Paro mane joma no bedo piny moparo ni mondo wabed gi devolution no paro maber kabisa because en gima no losi aparo ni kane ne giseneno kaka bende devolution mar pesa timore especially mar CDF koro apani en gima no bedo borrowed from that angle ni to so kwa chakwa bedo gi county government onyalo chalo nada. And remember county government ni no chak time chon kabisa kinyalo paro ne wan gi gima niluongo ne Lejiko 1963 kocha to noringo bende up to 1966 casto bende they voted themselves to go home, so it was borrowed from there. No ne gima no all kwa kono kendo intention majogi ne go ni mondo kel dongruok ne the common wananchi piny ka. Now dongruok ni kano se kele to chik no losi to ne komi assemblies the oversight department mar government ni ke chik wacho ni nitie there shall be county government. The county government shall comprise of the county shall comprise county executive to the county assembly. Now chik golo teach ma every department on Ingotin, not department per se, but every part of the government, arm of the government on Ingotin. The executive on Ingobedene implement gikma the legislatures also. The legislatures on Ingo cheke nito gikma kalogi benditi moge kaka wakalogi bunge. So kai ma obede gi departures gi governors. Of course Migori County to put 2 page more. But kawachi ni okyal mono page but pokwa chopo kanyo to an kaka kura sebedo ka matam na mara de adwa yie gi Jera ur na mheshimiwa colleague na mano wacho gino Joyce ne
interest mar governors ki ni malo makia ni negi kunyo bugo machalo nade ma negi miyo ngato tenda mondo kuny negi bugo moro wat mar pesa to tenda manigi chiwo ngado no kunyo bugo maduong mo pur nikech wabedo gi problem sana. Now problem number 1 ma wan go gi county governments an interest mar controlling the assembly bedo gi paro mar ni unyalo control governor wacho ni kore ene in charge county mare to dwa run over nyaka the assembly makake paro governor dwa ni par kako paro to mae makelo pogruok ni oyo wan gi dipacha in timnwa implementation se gik mosetim teudo ka ibro losni kata budget or supplementary budget tikelo ni supplementary budget ni kose kele supplementary budget to nyaka chairpersons mag committees go na winjo ka colleague moro wacho ni ngato samoro ko yiere gimoro to chako go ko ko yieri as a chairperson mar committee mar budget for example okoni go bede mar the executive oni go bede serve interest mar county no so ka budget to biro or supplementary budget to biro one nyaka wa confirm kaka assemblies neto does it conform with the law ko conform with the law kanye mani winje kazi mheshimiwa Jera moro wacho ni no Mr. Speaker but this of this the Public Finance Management Act wacho ni kiloso budget oningo magi ten kuro kanu kon governor moro mheshimiwa Jera ne odwa pingo gini to in koro ineni mana kaka japengo ok neni kaka ngama timo oversight role ne. So for example wakalo budget executive nige tim moro nigi rita ma first quarter rule, second quarter rule, third quarter rule, chieng nigi the fourth quarter. Kagi se the fourth quarter ko kagi dwa chako procurement. To procurement itimi kiasi bukruok niya ni jogo loro bugo moyien wa timo procurement and therefore some of these things ne okwanyal keto in place. Dipenjo gi ni to ang'o mano utime first quarter, ang'o mano utime second quarter, ang'o mano utime third quarter, madang read up to the fourth quarter koko dwa chako the procurement process. Ka akipenjo bende executive neno mana ni chando gi penjo mang'eny manade. So if you look at the time they ngado manyaka projects moketi e budget ka are not implemented at the end of the day. To kasto kama kendo kuro koko di bede pes project ge to ke check with the auditor general report tibiro yudo ni pesa gi to biro te of that financial year to gibedo committed. Now angoma timore ne pesa moko bedo committed at the end of the financial year ta okubedo committed to idwoke talk network in the national kawe nitie gima nyaka raise on certificate of return right casto pesani during supplementary budget oningo duogi so mobedo committed to poko bedo spent be bende are not okdog account national government gibedo held then kuro ichaki duoge ne county government to timori appropriation tabu bedo ka sama pesa ni osia national government muduogi one financial year what the term supplementary budget eyodo kikoni ni supplementary budget what term no cross to another budget for another financial year eyodo ka pesa mar financial year cha emitiyo go teti penjo ginia to supplementary budget no complete no what term to implement. I mean the last financial year no implement tech pesa no biro tech pesa ni other kind ka akete motiyo ka executive chako bedo gi ngoyo Kura anaparo ni MCAs are their own problems. One year wasi kwa wig. Ige kwa sebe do dano Makare adeka ngwena beach. Ura paro 20. Kwa wacho ni wan kuro sani wadu wabedo mouthpiece mar government. Ere kakadangi bede implement atika kibedo mouthpiece. Ni wadu control serikali. Wadu control serikali machendo wabiro techo oko. Ibiro yudo ka idwa pengo gimoro. Ilungo ginene kamano. To wacho ni ani kecho chendo. Kuri gole committee mano chende. Not knowing ni at the end of the day duoge out and a member ni nyalongi gigi out. So the moment my executive bureau where assembly mono team TGG wabiro bedo ge counties ma running smoothly but there is order niket nyaka ya count for even a single cent mokete lweti kaka governor moditigo ma ema kelo problem. So governors kuseneno ma to kaka gino medo boil kaka gino medo makore Colleague na moro wacho ni
35% on Ingotigo development. Then, no, the Public Finance Management Act, to actually 70% Ibrotigo matters recurrent, 30% Ibrotigo matters of development. That is what the law says. To counties counties mojalia yomoyerogi nyalo wacho ni wadwok appetite mar wuodhe gango chien mondo waket even up to 35 or 40% of the development mondo kata 60% of the current. Mano nyalo miyo development. Now, apenji Joyce. Wachna gimomiyo the governor cannot be brought to book mondo answer question on behalf of the executive, because check wacho ni any CEO mar county, and therefore they must stop at with him. Kuketo budgetary allocation ne waketo almost 3 million per ward madhengi weche mag basari. Waketo ni financial year ni almost this amount of money dhengi weche mag mbolea memiyo jopur to gi kothe. That's at the end of the day. Kotegi farmers okoyudo. At the end of the day, basaris kingi kilogi most yudo kanda sikul moajo tegino gionge. Maki penyo. To governors give moko catch ma either inyalo keto department mara paga chiela kedo mara paga riyo mar gunisi. Makido penjo inya tinyalo berogi. Tingini kan law protect one. So we have the rights mondo penjo ginto kane waketo pesa ni mar basen odhi kanye kane waketo pesa ni mar barabara yudo ko ket pesa maybe kuny go pi, for example counties wagi, because I've been able to the through budgets mag counties not only Migori where to kangadi matin Omamba ka intiere Migori kono governor county ma Migori ochila yako sani koro yuak ni osebedo ka oluongi mar mondo mi ubed piny urom upang wechego mag dongruok beno nego bednu bedo pinya to pokidhi awach kata gi dhongene ne poki hona invite mare osebedo koluongi mar mondo mi urom in ka achiel kod MCA Mijungu osebed kiluongu mar mondo mi urom upanga ne weche mag dongruok ang'o momiyo pokidhi kose en adiera kose ok en adiera tang'o momiyo pokidhi to nego bednu bedo piny upango weche mag dongruok kose nego bede yo machalo nade kapod antiere kuomi Omamba. I wish nina ingi video mawacho gima chalo kama ni play mondo amba winje mondo ngea ne kama ane kaka a member of county assembly nyalo bedo invited. But anyway, let me explain this. Governor Migori and Ochieng kende iluonga ni George Mbogo Chilaya. There's no any other governor. Is the CEO of the county. Ka uluonga ne mondo discuss any time. To an kaka MCA ne to kanyal kata oken mana weche dongo okanyal tamoradi. But kamo kethego eno wacho no luonga ni mondo wadwa discuss weche mag dongruok. Now that is where we get it wrong. Because Governor Nano is on record saying can MPs moko the State House to no wacho ni kurani na an mana student ne no koni State House o kame yude dongruok ni wuoyo gi president gitime bunge ere kaka bunge nyalo wuok ka to nyalo dhi madho chai gi president to wacho ni dhi manyo dongruok ni gidhi discuss dongruok gi president State House kurato na bedo mana student then gima governor no kwero gi dhoge ni okay dan kare ma to kare onge tiende dhi nikech no kwer ni development ok wache e ot but now king'iyo kaka nyo accuse ani adage dhi to wacho ni no tedo chai machako pote to chwako nyaka strong tea kasto bedo gi pesa moro gonyo go MCAs mano dhigo mondo odhi kapamo gik mano giwacho. Mano is not the intention mar devolution. Look here, Joyce. Check wacho ni ya weche mag dongruok well ok nyal mono wa discuss gi governor. But weche mag dongruok nitie kaka chiko kete ne lose. Number one, ochakore executive. For example, the unge dongruok minyalo tim outside the budget. The budget making process chakore gi executive. Kasti kele bunge. To bunge timo public participation. That they give you a word na. Te wacho ni ne jogi propose kunyo pika. Ne piny propose tema makama. Ne propose to public kwero wani oyo kamudwa kunyo pini tie wadwaro pi mondo konyi ka. Kamudwa time mani tie to gigi keto wholesomely e gimiluongo ni budget document. Budget document ni ngama nigi thuolo mar kale ok governor. Onge gi teke budget no. Koro
Koro en wanyalo mana romo kode on the goodwill nikech ne ginyalo bukore gikono the procurement guys ni gik madhi ward makamano no werigo. So maybe we talk about the goodwill mar implement the budget, but the people mano yiere to yiera are waiting for dongruok. To dongruok ni aire tich na en cheko ni obedo implemented. Wasebedo gi budget apenjo Joyce. Wasebedo gi budget mowacho ni pio onego kony ka, onego ger ECD ka, onego ter kodhi ka, onego chul basari ka. To gino ni andike to ene dongruok, ene budget. Magi ni requisition osetim ka control. Eto discussion mane kendo ma onego bede ni ka MCA okotimo gi governor to kare dongruok okoni. Ingeni magi gi the national government maga shagwa neno ni kane okitimo kama to kare okoni gi yud dongruok. Aniru kuro kelo ne ga shagwa impeachment. Oneno ni jomoko koningo yudo ni kujeni hapa tuongee kama mtaki basi hamtapata development. Maana jo Gachagua wacho. So I don't know whether my governor is also a student of Gachagua. Adwa ni mak na paro no gi kanyo wakao yeyo mokwongo mondi e twak maro cheno mar mbako romo kwa duogo bena ntiere kod MCA mag North MCA Makare Bangi North mano Joel Munuve bobedo kongiso ni ochuno mar mondo mi giroma kod governor kumopogore kod assembly kosegeto gitime nango Nairobi ka nyakwara mugia jwa modho pi matin ka etwa duogo kikidhi mabor. Soka tuliambia ulihisi aje? Mara ya kwanza sikuamini. Huyo mama akarudi tena akanipigia mara ya pili. Akanitumia directions. Yes. Ndio nikaona kuna kaukweli. Umefikiria matumizi ya pesa Mumbwa? Unapanga kufanya nini? Kwanza biashara. Hii atuambiagi watu nini iko ndani, hii ni wewe tu ndo unajua. Ang'o mosetimore ne joma ne ochwe Uganda wa? Adhi primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani? Mobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand gima gimopondo. Siasa ka ng'amoy wae maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'era nyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tano apiny ni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Kidwa yudo werni kaka skiza tune mari dial *860 *418# par ni Citizen e od jower duto. Adwang'e gimora mora kuom Kunal. Owetena nyalo dhi e jela. To kare gin gitimo ang'o wachna? Seher kawuono ji romo e odoho. Waonge gi sa mang'eny. En koseriwa Rus gi Rajvir kae. Obo bedo nyako motne dalani mokwongo. Ang'o momiyo kalegi gite? En richo mane matimo? Momiyo imiya chot mager kamae. This week
week kwa Citizen Duka tumewaletea the lovely lady package from Quickmart. Sawa bathing soap 35 bob, Always sanitary towel 189 bob, Rexona deodorant 199 bob, Dove lotion 499 bob. Ukinunua hizi products ukitumia Citizen Duka utalipa only 962 bob, meaning utakuwa umesave 578 bob. Unangoja nini? Piga *487*5# na ulipe saizi ka vitu bado ziko kwa stock. Citizen Duka, home of discount. Machiegni kendo nyako Ramogi jong wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar mbaka oromo kinyi makawuono kama twak kotudore kod Jiwo Telo Makare e Kaontis. Kaponi e kitudri kodwa gi sani antiere kod wela dek e studio marwa e kaunti ma Nairobi ka antiere kod MCA Malindi Ochieng Jera, MCA Makare Ubangi North Joel Munuve kachiel kod MCA manoma North Kanyamkago George Omamba matudore kodwa achiel kachiel e yor Zoom ka intiere kaunti ma Migori. Ka wadhi mbele kod twak marwa Munuve kapoke wadhi yueyo kacha penje ni bende ochuno mar mondo mi MCAs orom gi governors nikech winjo ni governors moko complain ni MC odagi romo koda to adwa ni wapang wechego mag dongruok. En dongruok ema governor dwaro no pangi koso dwaro mar mondo mi oso MCA mfuko mar mondo mi ka gimoro amoro chwele assembly kacha to koro MCAs go mana yes gikale mapiyo piyo. Erokamano. Okochuno MCA obed gi governor kata obed gi jo executive. Mano koro governor no odwa oso MCA ma Migori ne fuko mondo ka eni mswada kobiro kodonjo assembly kacha to giwacha wacha yes. Ingo gimara chi country ni governors mang'eny gidwa gilokwa MCAs jo yes. To inyo katibo kwach kamano chik devolution and one kaka MCAs wa contribute nikech one representatives mar jopiny to wa team oversight mondo gini otimre maber, lakini gini koro gidwa loke mondo obed en kata company margi kata en odgi. Koro gima gidwaro to one kaka MCAs wawacho ni yes. Gima nyalo reso MCAs e gini en mana autonomy mar assemblies. Ka assemblies wanyalo bedo gi autonomy ni assembly wanyalo control gik moko kiwan. Nikech kaka sani nitie ing'eyo nyaka wari lion executive. To mbele kachana ng'isi ni executive gen ga gi achaya. To be gini gi interest. Kuro ineno ka gini oknyal dhi maber. So the only thing that akwayo MCAs mar Kenya ni mondo wa fight assemblies gi bedo autonomous. To ka wanyalo yudo autonomy mar assemblies then oversight marwa wabro timo maber kabisa nikech wadhi bedo independent. To kochuno koro executive ginyiswa anything nikech anything ka wadwaro en side mar assembly, lakini neno sani budget and side cha koro executive bedo gi governors to be ka governor to executive ogidwari gibiro fieki kata onge development ma bro chopo e god ni. That is the problem. Mara riyo en world development fund ni iwe ka wabunge gin gi pesa gin gi kiti maro kiti margi, so they will control it the way wananchi dwaro. Iwacho ni slot ni wabro keto mar basari, slot ni wadwaro so ndara ni, slot ni wadwa gero kata school moro kamano. Lakini ng'eyo waonge budget ma tangible ma wanyalo wacho ni gini wa control. Koro we only rely on executive mondo gimewa kaka Nairobi koro sani World Development Fund chopo 23 million. Koro ka jopinyo wacho ni gipitimo public participation giwacho ni kai wadwa ndara kata ka wadwa school kata kai wadwa budget marwa N23 million. E watch bursaries
Wan waloso alosa gik moko te. Alafu bursaries then again comes from the executive. Don't you know koro control koro MCAs te rely on the other side mar executive to governor. And that is why ginyalo yudo thuolo mar control wa. For example, ka an MCA mar Kariobangi asechung e floor awacho ni budget ni apinge nikech it does not meet threshold mar constitution. Inisa, iwinja? To Jera nikech Jera en osiep governor. Awacha ni en mfano. Kata MCA moro. Koro wan giro wacho ni macha goluru. Let us not support him. Iwinja? Lakini ka wanyalo bedo karachiel kaka MCAs te. Wawach ni gini wadwa time maber mondo jopiny giwinj maber. Giwinj utamu mar devolution. Nikech devolution en gima ber kabisa. Nikech wakelo gik moko a ward level, county level. Watere mashinani. Koro ka MCAs wanyalo bedo wawach ni jamani gini ok ber. Ok chop threshold. To ka county assembly achiel nyalo chung giwach ginyis governor ka wakweri ka ok ber, then I can tell you for sure ni counties te brutio maber. Lakini kaka nitie sani tek sana. Tek. To wala malama Nyasaye. Wala malama Nyasaye mondo konywa, mondo mi wateko mar wacho ni executive ni this is not right, this is not right, this is not right. Or we get the autonomy mar assembly. Nikech kwa nyalo yudo autonomy mar assembly, then kaka assembly wanyalo move forward. Ochieng Jera kaduke TWAK okinyi makawuoni winjo kanyo kaka Munuve oloso ka achiel kod Omamba bende oloso. Nyaka sani nyalo bedo Omamba obende wacho wach moro kanyo ni MCAs gin their own problems kata gine mas moko gikelo shida magintiere ke gin. To bende winjo kanyo ka Munuve ochiwo example moro ni nyalo bedo ni in kaka MCA kata MCA moro en osiro governor, MCA moro ok sir governor kata onge machiegni kod governor. Maka seche moko kel TWAK mapingo governor assembly kacha to jogo masiro governor sire jogo ma ok sir governor to koro neno wacho weche mopogore. Kata kamano wanyalo wacho ni pogruok e kind MCAs be medo kelo midhiero county assemblies. To ere kaka pogruok makamano nyalo rumo mar mondo mi MCAs otim tijgi. Wacho ni tijgi en TWAK yod bura kacha weche mag oversight kachiel koda wanyalo wacho ni ng'iyo kaka omenda itiyo godo kuonde mopogore opogore. Kata kamano kapok wawinjo gima wanyalo winjo mondi kaka gima governor e county ma Migori Ochila yako nowacho mondi. Nyocha waluongo MCAs te ma Migori County mondo wabed kanyakla mondo wawach maendeleo ma MC nie iye, governor nie iye, to gi departments gite nitiere. Ne waluongo dalana maloso chai kanyo mopoto, turungi man gi hani gi gimora mora, kata siling bene an go nagonyo gi gote. Uwinja jodalawa mondo walos tijegi. Gima litna kenda wache idala ka mondo winji jojo Omamba ni nodagi biro, Mijungu ni nodagi biro, nyaka donji office nyaka sani gidagi biro e office agiya loko kacha ting'eno chilo onge kuma dhiyo. Akwai ni miluoro go jogi gi mihero gi Omamba bi abiro office kede nyathi ke miya nyaka macha ng'iya wabende gi tim nane wayanyo bado dine ok wadonjo. In gi ng'ati no udhi yanyo wayanya mudong. Mano ne governor e county ma Migori ka koro complain noloso nyaka chai more dala ne MCAs. Omamba ise matamra gino na kena dhiro Omamba mondi kapoko biro iri Jera. Ihinjo kanya ka governor sei wacho ni tamri biro. Mana kinyala unmute mic mari Omambo kwa winji. No, what I'm saying, can you hear me now? Can you hear me? Yes, I winji. Good. Koro, iwinjo video no. Ka governor wacho ni noloso chai mopoto gi strong tea kasto gonyo gi. Ni jogo no dhi dalane, and I think that factor ne wuok oko maber. And okawacha ma Migori kende
kata all other governors onego bed ni land from gima jatenda nye wacho no. Number one, a private home mara governor kopogore gi state house. Kane luongo no ni state house, tingene man official. To private home mar ng'ato to koro ingene nyaka ok onyal nyakoluongi aluonga maber invitation. Then number two, governors wagi wigi wil ni nitie gimiluongo ni CIDP, County Integrated Development Plan. We governors wagi wil ni nitie gimiluongo ni ADP, Annual Development Plan. Now Joyce, koro riwane CIDP ni gi Annual Development Plan cast chop kode budget. County Integrated Development Plan and document mutingo dongruok ma county ditimo the whole 5 years. County Annual Development Plan and document mutingo dongruok ma county ditimo in a whole financial year. Koro kidwa ket dongruok tingi to iboroe kuwuok County Integrated Development Plan tingi yogi Annual Development Plan wacho kuchope budget. Now check wacho ni documents gite nyaka dir jopiny. Nyaka ter budget estimates ne jopiny, nyaka ter Annual Development Plan ne jopiny, nyaka ter County Integrated Development Plan ne jopiny gi ADP. And the check mokwongo achiel wacho ni sovereignty belongs to the people. Ni the people nyalo exercise such sovereign powers directly or through their democracy. In this case, the law says through the public participation. So let me ask you, Joyce. Sama governors wage wacho ni kungo ng'ato dala ne to kodhi mondo giwach dongruok. To chako wacho ni ne omiyo jogo chai mopoto, to omiyo jogo strong tea momadho, to chako gonyogi, akeni kura ogonyogi, and makosa pare notimore ka Joyce. Ma jopiny onego ng'e. Mondo samine no governor wacho ni no chako gonyo MCAs mano dhi irgi. Sami gonyo MCA manigi msara maro over 200,000 to yato samoro onge osiptal. Anyo chalet na ko ngadi sitima nyaka ne nyithindo ma ICU. Madi de onge mheshimiwa Pio Wandayi mane governor wuoyogo dikoro nyithindo 300 oset. To pesa migonyo ga MCA machamo siling 300 to nitie kendo governor wacho ni no ogonyo gigo. Ok ochok pesa gi to ochulgo sitima. I mean really, magi gik makwa kwero governors to giwacho ni wang'wa tek. Pi onge mamiyo moro monyuolo osiptal to wuotho gi remo kaluwe kama koting'o kube. Tinde gi gik ni kidhi osiptal tipenjo ni in gi tishu tigo tek. In gi pilo tigo tek. To in gi kube mar pi ka onge tidoko. Tiwacho ni an MCA ma is covered by law. Yes, SRC onge pesa machamo. Tidhi gonyo. Kuro in bura hila ni kata kanero na edich moro maka oka dhiye. Olokore gima governor watch and my gima timore across the counties. So ana kwayo ni makosa maparo ni watimo en ni kama makokok nochako gowago my colleagues Jera and my the other colleague. En kuma ne SRC oyie ni governors, ingini governors wage nyaka spoon ujiko michwak iketo go chai e mesa. Serikal ng'iew negi. Nyaka majan, nyaka wuoche moruako, nyaka law moruako. Budget mar governor kaw nyaka nyithinde nyaka everything. Kura pani gini dhi miyo gibedo gi ngufu moro ma onena no in ng'ama onego bede ni dhi ode to madho chai mopoto igonyo galufu moko to dhi at the expense of wananchi. Kae mwa wache no, we respect our governors, we must listen to them. Ka gimiyo official communication mar invitation nyaka wadhi to governors wa nyaka ng'e ni documents moketi manyiso kaka dongruok onego tim. Manyiso kaka dongruok onego tim are in place, let them implement them. Thank you, Joyce. Ochieng Jera kaduoke twako kijima kawuona kaka umbe saka joselungu kaka MCAs ma Nairobi kae dala ne mar mondo mu mad chayo akena wachni governor dwa chiemo kod MCA mar mondo mi obede right side of the book mag MCA mondo twak mora mora koter kacha to ikala kala nyalodia maonge ng'amora mora mapingo. Mokwongo mheshimiwa George Omamba owuoyo motegno kabisa about Migori. To agoni mos nikech aparo ni yo manugo kode nok ne yo mar heshima. But ada wuoyo kod wach Nairobi kaka ipenja. An kaka Ochieng Jera
I feel ni Ramogi governor ken makosa. Nikechi okwane dhau wani telo. To telo kae nyaka ubed nunya rumo mu gombaka mu bond. Mu madhi chai. Madhi chai en part of rumo. Nyaka modho pi. To wach gonyo. Moyo gonyo. Abiri mago duto, abiri mago. Akiago me ji paro ni sasa mangato rumo gi wadgi tene gonyo. Governor gi in ku romo okwane dhau mar ngum wani telo njo piny. Masa moro nyaka jirom mari uparo. Sama jiromo no e ka wang'eyo ni to governor kite chal nade to MCA cha kite chal nade. Wang'isi e Joyce. Sama nyala governor mang'eny to samoro MCA berach. Ino ka MCA moro dhi kona moro ni pesa moro ba eka moro koro pango mar dio governor ikona. Do tiyo kodi. Ni bana governor rach oko timna mai ward mara kara nyenge dhi kamoro ma gikal rei mudho iwach pesa. Kori keti dhau mok mari. Okanyaliye. Okanyaliye donyo dhau mok mara. Kanya ularo gimoro gi governor to mano maru jariyo. Lakini issues mag development to waluwe kaka chik dware. Fe mfano ma luongo ji e meeting ma governor ma pod yien ber. Chikwa wacho ni kidwaro romo gi MCAs ka in governor to ingiso leadership ma outmen through speaker. To speaker biro communicate ni majority leader. Majority leader ngiso whip. Ni whip all the members non gibura ching makamaka mai gi governor. Seche ma an kaka mheshimiwa Malindi ama mheshimiwa Joel Munuve Makare Bangi South onango text mo ko whip mano gem official. Mano ken mbaka madhi chai. Mano gem official. Samo onyaro mo kodi office ama anyway mo paron ber makoko dak bede ki samoro be kuno mo governor kama jion ungeyo to jibiro pong magimocho kanyo bende koro okudhi konyo. Omiero mo governor kora ena way mar bonding ke jionge boxing jini teach. Kama ko rachu wuoke malit ma winyo ka mheshimiwa George wacho. Nino mege 1300 kijo hawa mana diyawa. 1300 every MCA. Onego abadhi kono. To gima uwe kae makata wadwa ni atemo mulo nado na wicho matin. En wach mar miyo MCA thuolo matiyo njo piny. MCAs dwaro mondo megi gimiluongo ni Ward Development Fund. Madiera kumoro motiyo ma abiro control gi sirikal ni. Kaka mbunge en kod pesa mar Constituency Development Fund. Kimiyo MCAs between 5 and 10% mar annual collection. Pesa mchoke higa. Tingise ni for example, MCA ka MCA gi 50 million. Ma dongro ke ward mare. To wacho ni ya 50 million ni akao million a beach die basari. Tika experts mag county mantie e county kucha. Tika logie ward ka ward. Makonyo MCAs e shughuli mar loso basaris. Experts go. Mag education. Koro MCA deliver gin loso basari mag members mag Lindi. Machielo wado mogi jo Lindi wati mogi milon public participation. To wacho ni odo nongorok mage. To what decide en magi. Koro MCA ni time mare mati agenda mare mako fail tila MCA. To ka poni ini bad books gi governor. To gi community ADP. Kala si ADP ka. O wegi oko moko timgi. Idhi so japiny nade. Ne ka gero gini keche nene governor kudwara. Japinyo kupinyo wana. Ome the best thing manyaka lock chick. Mami MCA teko mabedo gi pesa. Timi ya jo staff mag county. Every ward go fees maber. Mondo girana go affairs mag ward ka ward. Mane yu makonyo wards gi. Emma biro miyo ward moko dongo kagidhi kamara chiel. Malit eni ingi jirandi magero barabara to kunyo pi to gero hospital to ward makone ni kara choi ma onge. Nikech samoro ngacha eno sip governor. To ka watimo gimwa wacho ni no me MCA like between 5 and 10% to encode staff mag county. Koro county chulogi. To koro yo tichtire maber. Ma MCA moko tiyo to oyuak na kende won. To ntie chike. Ntie audit report mikao every time. Pesa kitigo maraj tima kimina ini won. Awacho ni maendeleo dichope e gwenge.
chon kane ker machon tiyo Moi ne onge CDF no mi ng'ato kony ka en mohero wuon to ne miyo gwenge moko dongo molo gwenge moko kane joma nogoren piny kaka Jacob nogoren piny mokelo dongruok ma CDF ni sani dongruok dhi nyaka e constituencies maber inyalo feel ni nitie yien moko mathindo e hospital maka mai ifeel koro mondo gigo wuok e constituency odhi e wards gima hinyo MCA maduong' ok en governor gima hinyo MCA maduong' en chuny wabunge moko chuny wajumbe moko ok duto moko tie mapara ni MCA kotimo maendeleo mang'eny to dhi mae kom ila rango kom MP tiben gi mari okseche moko ing'iyo yiero mabiro maitap mahinyo MCAs gima hinyo MCAs en wabunge moko maparo ni sama governor otiyo gi MCA maber moloso gik maber ama MCA omi pesa ma development fund moti maber to dhi gole kom awacho ni kawuono ni seche ma MCA oyudo kama oting'o jopiny maber to en gi pesa ma control ma jopiny no maendeleo pi nitie inyalo kuny pi to onge haja odhi bunge odong' na kanyo nikech after all MP sani nwang'o $140,000 to an e ward kae ka nwang'o ng'ato na 50 kende atimo gik ward mara dongruok biro dhi nyaka i japiny ma piny mogik to tije biro yudore sami gero barabara wami jowa tich mobunge kelo tich ma barabara tabe kelo tich ma barabara nyithiwa tiyo mano yo makony jowa tabu maro maduong' samoro ken kata governor tabu maro maduong' samoro an gi Joel to gi George en samoro mbunge mitiyo kuome samoro ofil ni komi pesa tidhi ga tuo maduong' piny dhi winji to ok dhi winje to yot ka ji tiyo kamoro achiel ka governor tiyo kodu kamoro achiel governor loro MP mari to MP loro MCA mari to MC loro MP mare to MC loro governor to loro senator makelo pesa go to loro nyaka women rep tich yot ken tich mit mane kana nene yes kwa dhi mbele kod twak marwa aneno kwa wadongi dakika auchiel kende twadhi yweyo marwa mar ariyo twak e chendo mar mbako romo nyaka sani Munuve wang'eyo ni gino maduong' mahinyo counties magwa manyalo wacho na dira ma bende gavana osebedo ka ywago en nok mar pesa e counties kaluore ni nitie gimidwa medo mamba kapok adhir Munuve yes ami thuolo kapok apenjo machielo thank you iwinjo kaka Jera wacho lero gigo maber kabisa kamoro kende mapogora kode paro ne samoro chandruok ken samoro governors en wabunge tigeni ka wagolo gima kunyo pi reg madhi kunyo pi e ward kata Jera no kata MP ok dware to ok nyal chungo regno ok nyal chungo no dhi kanye no dhi kunyo na dwokro reg en mana ni wan manyaka wa make sure ni gigi otin and mana two areas kende and because when mshimo wacho ma make sense te kabisa onge kaka wanyalo tiyo ka okwa kata ndiko wacho ni jariyo man wacha kuth kanyakla nyaka kong bed piny mawinjre wadwa time kama and we are not saying ni ok wanyal bedo gi governor wauru senator wauru bunge wauru women rep wa the only thing mo wacho ni jogi wanyalo bedo to kwa se winjore ni tijno koro bed role kore wene an MCA kodi bed ma Embu kodi bed ma Kiambu kodi bed ma Kirinyaga kodi bed ma Nairobi kodi bed ma Kasiaya kore weni time mar oversight in fact oversight ma MCAs de tebogi gini konyo governor maliki ke governor ngamodich gini siyoji meeting gindi kure gide oko so ka oversight tara to konyo in fact one of the areas moningo bed enhanced basa moro counties moko to nene kaka dumpings and monitoring and evaluation department ma governor bedo gi proper monitoring evaluation department ma kubiro tiko nene maga kati kiole kati more kama implementation status machalo kama and then why enhance the implementation committee mag assemblies to make sure the implementation standing orders watch they must check on the implementation status mag projects the county to kapoko team to the extent most team gear now be the bad book ge governor winjo kama chimo wacho ne okoni ge be the bad book ge governor ni koro gimorok de timore man is also not right because yer gi mondo be the enemies but the governors nyaka allow mondo gi be properly inside mondo gi be properly oversighted mondo ticho team right I would request parliament and I think that is what Mushimo was saying
adwa request parliament, both Senate to the National Assembly. Nigi kelo autonomy ne kaka margi gin gocha. Imagine di koro MPs gi biro kani koro manyo dongruok ir governor. Apa di koro counties o gigi di koro se wang te. So gi kelo autonomy mondo gi kal there are 2 bills mad before them ma create water development project. In fact, MCAs are not even officials e Jiwo. So gi oversight gi ngiyoni ka en million per abirio kata mobiro kata per adek kata per arbich. To kaka mheshimiwa wachecha. So an MCA will ensure ni kata mage executive getimo lakini pesa muchiu at the ward level onge low gechi mukete pesa we iteme at the will of the people matemo pesa mukela at the ward level and pesa makama and you can now therefore follow up mane gima nadwa na mede Hai adoni wadhi mbele ko twak maro so ka yueyo mondi wadhi mbele ko twak maro matin kapod wadongi daka dek to adhi yueyo mano mar ariyo e twak maro kinyi makawuono wangeni kinde mang'eny counties osebedo kod achirna de mano mar nok mar pesa kanya kasani wangeni ne senate okalo mar mondo mi counties omenda maderom bilion 400 kata kamano od bura mamalo dagi to wacho ni oyo counties ibo bed ka imiyo omenda maderom bilion 380 kata kamano mago omenda monego bed ni miyo counties mano e bwo shareable revenue mawuok e sirikal mamalo kata kamano dira wangeni counties bende nitiere ga kod omenda magi choko ero Jera no chiwo ranyisi kanyo ni seche moko county ma Nairobi onego bed ni choko bilion 12 to seche moko gichoko mana bilion 10 kata kamano report yando wuok ni nitiere counties moko makoro okiyang adiera mano mar pesa magiyudo MCAs timango mar mondo mi one ni pesa kochoki to pesa makamago o wacha adiera ni mae pesa mochoki ma onge moko ma opan nikech iyudo ni sani koro giketo geno ahinya ni pesa wuok malo koro saya sirikal poko miyo counties pesa to pesa michoka adiera to nitiere moko malal kumoro to ageni MCAs bonego be ni ng'iyo kaka pesa tiye counties kacha mondo weche mag mibadhi bendo ked godo Munuve. Kamano Joyce. Joyce adier makende ni tek. Nikech counties mang'eny kata kabuono kipenjo wa jo Nairobi kata kipenjo mheshimiwa ma Migori cha. Ipenje ni the last financial year ne gichoko pesa di maradier mar Nyasaye pesa maradier oknyal ngisi. Kata sometimes a counties gi systems mar collect Daphne a county. En problem. Nikech kaka gini osebedo structured nyaka mibadhi moro otimre. Ni winjo MCAs ma Kericho wacho ni pod governor ma county mar Kericho gichoka pesa manually gi receipt onge structure moro ma inyalo wacho ni this is a structured way mar collect pesa and if it is that way then nitie mibadhi moro matimre e chini ya maji koro onge county kata kidhi Mombasa kata kidhi Kisumu gigo nitie to adir makende ni if you want to make counties work nyaka wabed very transparent wacha ni county mar Kisumu wangni wa collect pesa ni to health sector omewa pesa ni parking omewa pesa ni collection mar lands omewa pesa ni watch mar construction omewa pesa ni kaka kawuono donge neno counties mang'eny collection mo wakao mang'eny kabisa en collection mar hospitals koro mano nyisre ni watax jomotuo sana but onge revenue ma waneno mar for instance parking omewa pesa di land rates omewa pesa di. You know that transparency. To konyalo yudo transparency no, then dibedo mayot mar pango gini. And then my last point, and watch mar autonomy. I still want to emphasize on MCAs mar Kenya ka. Let us make sure that we push mondo counties obey autonomy, wabed gi budget wa development fund ni obeyed enshrine a constitution. Morukata ka wa fight a watch mar pesa mo collect a counties to wa fight nikech wang'eyo wadhi e kiti wa
onego ayud 60 million kata 80 million. And it is enshrined in constitution. Kaka nitie sani, War Development Fund, it is nowhere. It is not enshrined in the constitution. Obede wa enshrine it in constitution, and then now what team wachma said, mondo wange pile counties wachoko pesadi. Kaka Nairobi kawan gi shida no. Kisumu be nitie shida no. Kericho be ineno shida nitie. Meru be shida nitie. Okwanyalo wacho ni atini watimo oversight wa yudo pesani okwanyal. There's no that nini wanyalo timo nikech systems mar collecting revenue sometimes and very tricky to me baadhi timre kanyo. Friends mar governance koro kanyo is where they make their money. Aya adwa ni wakao yoyo marariyo etwak maro echeno mar mbako romo ote magi nyakwa Ramogi Ojwang benda neno ote makamago abobedo kasomogi bang' yoyo mwakao gisani kikidhi mabor. Runway iko so clear. Mapilots wanaendelea kuhit high multipliers na kujiomosha na shabiki ya Vieta. Victoria Mwangi, I'm a home baker from Buruburu. I played the Aviator and I hit the highest multiplier. So I've tasted the win on Shabiki and I'm definitely going to play some more because now I'm aiming for the millions. Jiomosha na shabiki ya Vieta. Hit the highest multiplier. Shinda 50k kila siku na 350k kila wiki. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Okwanyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mo. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, tomato, mustard. Solo osiepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' Ngeso chakre saa 3 okinyi. Mana Ramogi TV. Thoth kuot mag kansa ifwenyoga ka otim screening chon. Tiende ni ka ofweny kuot makamago kapok odhi alanda to inyalo thiedhgi. Kik iluor mar dhi timo screening, inyalo reso ngimani. Tuo mar kansa ok en buch tho. Oteni okelni kod Royal Media Services. We care. They never had a pretty girl from Ikrine thumbe manyien. Jo thumbe muero manigi talanta. Winj thumbe gi timakre gi herano mar thum. Pado manyien e kama kinde mabiro mar thum chakore. Kik ngolo mora mora ma ogo mamit bai. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich chakre saa 5 onyango. Mana Ramogi TV. Citizen Duka, the home of discounts, brings you this week's Mama Safi package from Quickmart. Sour bathing soap 250 grams at 59 bob. Persil washing powder 500 grams at 128 bob. Pepsodent toothpaste at 189 bob. Quick Choice tissue 4-pack at 189 bob. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka, utalipa only 605 shillings, meaning utakuwa umesave 262 shillings. Piga *487*5# na ulipe saizi ka vitu bado ziko kwa stock. Citizen Duka, home of discount.
Nyakwa Ramogi ajwang'ero kama na inya kuom medo kete Ramogi TV twak marwe cheno mar mbaka oromo kinyi makawuona singoni na bobedo kasomo moko kuom ote ma uchwalo nwa okinyi makawuono. Vitalis Ochieng wuod gem karari wacho ni Joyce Odur amor gi chenro masani dhi mbele kendo matimore gie kinde ni waneno mana ber okrach wayiego onzani to penjo na mathoth masebedo ka penjora ni erogin kod teko mar thicho oko governor to kod deputy. Koro gin giwegi ka ok gitine jopiny yo makare kara gin to jomage mathichogi nikech thothgi ok tine jopiny yo makare. Kwa mfano gimara awach kamano wamed alinga kuom kinde gite nyaka kinde ni ruma. Mar ariyo wacho ni sani waneno ka jotuo chandore kuonde mag thietha okumba modonjo ni gin bende gineno pek magin go kose gin to bernegi to giwache ang'o sama ji kale matekni sha gi shif hinyowa. Mogik yien onge osuptende gavana nitie maritowa gin ginene wach ni jogi wuondowa gin joka dhogie mamit. Koro bang' ticho bende wacho ka ni bang' ticho gashagwa what next gik moko ochung'. Abdalla Abdi bende wacho ni an Abdalla mar Katito telo mag loch gwenge pod ok bi bedo maber sani nikech joma onego nyis dalili maber ema yako mwandu mag loch gwenge. Ote machielo Wilberforce Otieno wacho na winjo chenro kenda mor kuom kelo my area MCA mano George Omamba who is serving his third term. An kod penjo adek kende. Wacho ni mokwongo wacho ni ne ogoyo former governor Obado mane omiyo jo North Kanyamkago ne ok oyudo ber etelo etend Obado. Sani ogoyo current governor. Penjna ni ne wayiere mondo represent wa goyo governor mane penjo mokwongo. Mar ariyo ipenjo ka ni en kaka representative mar North Kanyamkago jopiny tho kendo jopiny jambgi tho nikech pi marach mar Kuja River. Ere gima osetimo. Feeder roads to ma North Kanyamkago richo te. En kaka representative otimang'o. Mar adek bende wach na penjo Omamba kanyo ni ward bursary ma governors miye osetimogo ang'o since 2013. Mano penjo mar Wilberforce Otieno. Kinyalo mana duoko penjo makamago Omamba kapok asomo moko kuom ote ka entiere kaunti ma Migori. Thank you Wilberforce. Kamano Wilberforce no be achiel kuom ng'ama dhoge ndong' ne bedo ko MCA ma North Kanyamkago. Ten Bishop told so. To Wilberforce penjo ne to ninago Obado tago Chilo. No yeri mar mondo mi go governor kosigo ne itino jopiny. Ma fighter. To donge jopiny mowuoyo on behalf go ema yiera despite gocho no. Yiera nikech ging'eyo ni ng'ani tema nikech an gi option Joyce. An gi option mar bedo piny tadhi amadho chai mopoto gi strong tea gonya. An alinga kare gini otimre. But now I have decided ni no mine is wrong ma correct. And bedo ni and jakupog go jogi to gi oversight. Kuri ngeni Wilberforce to kuro loko oversight no. Kuri en ko loko gi dolu oversight to wuok ne ni gocho. Kuri ahila no to ngeni kuro abiro wuok kode one on one ngamo siep na monda kone ni oversight en kisungu to dolu ok en gocho. Dolu en check teach so can gocho. Now kuri winjo gik ma Wilberforce page Omamba yiena mar mondo mi ang'adi matin. Yiena mar mondo mi ang'adi matin kanyo wantiere kod shida matin kod pichani maka parono gi kanyo waduogo kuomi kiseloso weche mag tuo kata kama ni nyisa ni osebedo makare inyalo dhi mbele Omamba. Ero kamano. Atemo wacho ni aselero wach mar gocho ma achiel kuom jawuod na wacho miluongo ni Wilberforce. Okone na goyo Obado kendo ago Chilo. Ni anagocha nade. Ema seduoko ni oyo kagochi miluongo ni oversight no gidholuok en gocho en cheko tich ma oket na iped chik mondo atim miluongo ni oversight. Ochako koni yore richo to gi pesa mar ping'eni Joyce ma gima bende abiro kwayo mondo chako tim. Onego tim public awareness. Okiwinjo ka Wilberforce penjo ni kuka to dhiembo dwadho bedems. Openjo ni to pesa manyo governor omiya mar basari tatero kanye. Mose bed kimiko chakore 2013 nyaka sani. Jera wacho kakura.
osebed kimiyi pesa no kochakore higa mar 2013 nyaka sani. Openjo ni ward basari makamano ma gavana osemiyi chakre 2013 nyaka sani isebedo kitimo godang'o? Pesa ok mi Joyce ma penjo makata inde ok iweyo chopo irade dwaka ka gi studio kanyo chuth. Onge pesa mimiyo MCA ni ma pesa makuru wamiyi mar basari. Onge kata chiel. And mano should Mheshimiwa Jera will tell you and the other colleague of mine. Onge pesa michiwo ilano. Pesa michiwo and allocation mitimo ni this financial year waketo pesa makama mibiro hiu in terms of bursary. It is through the CEC member Makare education. It is through the chief officer. It is through the director. It is through Aya Jojo Mamba makama paro no gikanyo. And of course counties manigi village administrators. It is through village administrators. Omamba makparo no gikanyo Mamba mosainya. Last time. Makparo no gikanyo matino Mamba picha ni olal matin. Makparo no gikanyo mar mondo mi walos picha no. Makparo no gikanyo walos picha ni matin. Wantiere kod ng'ikruok e tudruok bok wawinji kata makare. Bendi bobedo kiduoko penjo machielo mano mar pi aora makuja masani ochido makoro kelo tho ne jodak e kaunti mano ma Migori. Adwa nasomo te machielo kae mano mar Ruth nyathi Ochieng. Wacho ni ananeno ka siasa moro marach dhiga nyime e counties e kind MCAs gi governors. Chal maka winjruok onge e kind governor gi jalupne kata lweny e kind jaod bura gi governor to gi take advantage mar thicho oko through MCAs. MCAs moko tinde wigi wil kata gi tijegi giketo maino e wach thicho governor oko. Wajumbe go moko paro ni yudo komno en ticket mar mewo. Mano en mindset. Wacho kanyo ni mano en mindset marach ma winjo gi gol e pachgi gitine jopiny e yo ma winjore. Nderni mag estates moko pod richo to MCAs to dich gi thicho adagi wachno. Penjna ong'isa kae ni ka gineno ni wachni oken siasa to ang'o momiyo ka gise impeach governor to dhi e senate to ok gine makosa. Kuom ranyisi governor ma Meru ne waneno ka MCAs notimone kose dibed ni senator ema richo aluo twak ka an umoja inako ka bende Duncan Agan bende wacho kanyo ni penj no Omamba ne ang'o momiyo yore ma uriri richo moloyo kaka Obado noweyogi yo mawuok Ayego kadhi Ombo nyaka masa kadonjo West Kanyamkago lela governor emarach kose Omamba biro bedo kaduoko mane kinde mobo bedo kwa tudore kode. Kose weche mag siasa ema timore e counties mano momiyo nyaka sani koro kwane tudruok makare ahinya. Ochieng Jera. Joyce ntimi penjo kama pokna aduoko. Wach mar allocation mar pesa. An higni ariyo e assembly. Man abedo piny masomo kaka pesa ma county tiyo. Samana chako wuoyo kana wacho ni mpangilio mar county gigombo ne gichok 20 billion to gire mani 10 billion. Kagitama hinya to gichoko 12 billion Nairobi. Koro nitie deficit mar 8 billion. Ma oko choki ama 10 billion. Serikal maduong' bende kelo mana 10 billion to 10 billion ok kel. Kono bende deficit mar 10 billion. Koro inonka maendeleo kunyal timre keche almost 20 billion maen nus mar pesa midarocha onge. Kama serikal ma county hinyerego nyaka nadhi bunge kama som matin. Number 1 en ka procurement. Procurement kanye ma tuo mar serikal wuokie maduong'. Kanye ma mibadhi uwe twitch. Kinongo jomoko kanye ma giro gidio ma je procurement no odimo kunyali weyo. Number 2 kama tabu ntie county en kar chulo contractors. Kanye minanka contractor chulo to chulo. Ichuli ti chulo. Omiyo counties ok nyadhi mbele keche wach mag contractors gi. Mara dek mago counties piny en kor revenue collection. System machoko pesa. Moko gin automated. To moko gin manually. Mangaro choko, tabich dio fukone, tadek dhine county.
jachoko meyo molo county ka gin ji 100 machoko pesa i departments mako ka revenue gi mako choko ka land rates mako dhi hospital mako ni parking ino ngama choko pesa parking o meyo molo governor kata MCA koro gima hinyo county maduong momiyo county nyalo choko 20 billion cha en systems emaricho to samoro governors machon no weyo thuolo no mondo mi joma choko ka kochako 500 to kelne 300 gipogo gima kamano to gima ok ne ging'eyo ni joma choko giber riek ok chok 500 chok 1000 to 300 to 700 gilalgo inwang'o ka ng'ama tiyo ni county negi mwandu gero ute Nairobi kae mi penji to ng'ano chako tich karang'o en 10 years kende omiyo ka pon sirikal nyabedo piny marang systems mag procurement mangi systems mag chulo contractors machak ni system mag revenue collections kata timo audit e pesa makoro tiyo Kenya dhi maber county idhirie maber mano kende yoma konyo Kenya kae to kowe kaka entie ni to ng'eni jomoko dhi miyo molo jomoko kech MCA tiye na representation oversight legislation temi laumu ntiyo utire pesa mang'eny lal ma wen gero jo piny wards hospital gimoro amora lal kae kama gisigo yes wach ni mogik Ochieng Jera katieko kodi wach mogik aywak niya ni sani jotuo hinyre hospital adima ntie ni wach mar NHIF gi SHA mobiro ni okelo confusion jo piny ng'ado pesa dhi NHIF to sani kodhi hospital ok nyal chiede an kod case onobiro kuma ni miyo dhi nyuol to kad ma NHIF no tege men dhi konyo hospital no konyorego otamruok ni ok nyal tiyo moro manyien ni be ken SHA ni bende pok ochako tich koro ng'iso na chul cash oringo dhi ka MCA ni o dhako nyuol nyathino nyuol hospital kaka kony onge konya ma tab mwachomo sirikal nyaka wuog oko mawach sani ni joma ne tiyo gi NHIF card oyiene otigi card no nyaka chieng lock systems duto otherwise jo piny mahinyere en mor mane miyo ni power jo piny to ni gima tin malich mani mayogo mondo watim mondo konyo japiny Joel Munuve wach ni mogik ka watieko kachiel kod pachi kotudore koda ote mabende joneno magwa nochwalo erokamano sana mogik anyalo nyiso waheshimiwa please let us push wach mar development funding mondo obed enshrined in constitution mondo wabed gi autonomy mar county assemblies. Mar ariyo adwa kwayo MCAs to kata gi other member of parliament, senators, governors mondo watiyo negi jopiny with all honesty and fairness. Wabed available, wabed gi jogwa nikech ne gierowa to gierowa to wan be ochuno wan be waergi alafu watienigi. And then mogi kabisa watch oversight ni be nyaka watime. Koro governors nyaka gi understand oversight and role to it should be a friendly fight. Kawa oversight gimoro dhi konyogi nikech maybe what we are talking about kata gin gikia lakini ka gitimo their homework nyalo yudo ni kumbe ntie director moro kata CC kata chief matimo mibadhi moro kamoro. So let the governors know that oversight and tijwa and rolwa to watime nikech it is enshrined in constitution to obed friendly fight. No, it's not ati koro ka atimo oversight koro I am your enemy. I'm not your enemy. I'm just doing my role.
Erokamano sana. Jojo Omamba ka intiere kaunti ma Migori mbene da mi thuolo mar mondo mi chiw wach ni mogi kachiel kod duoko mari jopiny oywak otudore kod pi ma ochido mano mar Kuja River kata ora ma Kuja kachiel kod yore maricho mano uriri ang'o mitime kachiel kod wach ni mogik mana mapiyo piyo mane bwo nyiriri 30. Erokamano ahinya Joyce kuom thuolono kendo. Nawacho ni achiel kuom vota noywak ni yore richo ndara rach kasto pi be rach. Pi marach ni to is in two fronts. One, we are around kamane jawinjo no wuoye no ne waseketo ne pesa mar kunyo pi mosekony, but now gima nodong' kanyo en equipping pigno. But we also have a challenge with the sukari industry. Ma kose ologi from Malo Kocha to Ringo along with Kuja. Nyoro nya yudo public petition on the same. Wadilungo public participation modwangi anene to ginyalo timo nwango kaka jo sukari industry go. The other things machalo Pida Roads, machalo kaka Basari mana wachigi to adwa mana kwayo ne tijena nkete budget. We will make sure ne otemgi koro gima ngano chakwachi ene ago jogo. So kasekete budget I will make sure ne otemgi ko temgi takono mana jo pay ne never keto pesa kama to kotem. My colleague very briefly know about pesa michoko ne chamoro target 600 million, and I have shared even with the county the revenue director on the challenges masamoro benegedgo. Go kwanyal automate areas makelo revenues to counties gi pod bro mana bedo the problem ke pesa mang'eny di kuom jopiny. Erokamano ahinya. Mogi dak kwayo ne consultative kind of leadership mondo tem ka ng'ato nigi budget opinion imanyo budget opinion ni ang'o monyalo konyo to ne nodwa nango iketo gi together ma implementable ma ok nyalre bende we nikech giko to ritowa 2027. Erokamano ahinya. Thuolo marwe morumo. Erokamano ahinya Mheshimiwa Jojo Omamba, MCA ma North Kanyamkago, Mheshimiwa Joel Munuve, MCA Makare Bangi North, kachiel kod AE na Mheshimiwa Ochieng Jera, MCA Malindi, kuom kawo thuolo maru kinyi makawuono mar mondo mi ubi watwagi kotudore kod Jiwo Telo Makare e Kaontis. Nyakwara Ramogi Ajwang' in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gisani mwachope giko mar twak marwa mar mbako romo kinyi makawuono. Wageno ni tudruok biro bedo makare e kind jogo duto mantiere kaunti, obed MCA, obed jaod bura, obed woman rep kachiel kod governor, kata mana nyaka senator mar mondo mi dongruok ochop ne jopiny e yo makare e sirikal mar loch gwenge mano keli mar mondo mi jopiny owinjane ber mano mar sirikal. Nyakwara Ramogi Ajwang' ibed kod odiochieng' maber. Oriti masani nyinga Joyce Odur.